Jopuonjre mag gred mar 9 nitiere kod juma achiel kende to iloro mbui mag kemis monjo gi tigode oro kwayo ne skunde kod kiso magichano timo e gred mar 10 pok ochak oro kwayo kaluwore ni mbui ok yawre kendo jopuonj madongo ok nyal donje. Kaka yuto mo ilero no ajumbe ariyo mokalo jagoro mongere migao mar somo Julius Bitok nokoni 60% mag skunde sekondar mamalo sendikore moketo kit lai mag somo magibiro chiwe mbui. Teachers around the country are busy with the learners, trying to engage in this selection process, and we are doing it under KEMIS, our new system. Magi ne gin weche mag jagoro maongirore migao mar somo Professor Julius Bitok, jumbe ariyo ma okalo e odiochieng' mane owinjo yawi ayanga, mbui manyien mar KEMIS, mbui ma jopuonjre mag gred mar 9 winjo bed ni itiyogo e oro kwayo maglai mag somo kod skunde ma winjo giriwrego e sekondar mamalo. If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? Odiochiengni, Bitok ne oyango ni 80% mag skunde sekondar mamalo ne oseikore kendo oseketo e mbui lai magichano chiwo ne jopuonjre. 2% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2-3 days, the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today and is expected to run up to the 30th of this month. Kata kamano e report malingling mawuok kuom jopuonj madongo en ni nyaka kawuono mbui ni ok yawre ahinya to kochopi rang'iny ma owinjo jopuonjre otimie yiero. Kiwan bende wadonjo e mbui ni watemo rango ka bende wanyalo donjo ma wachak timo yiero. Mae kaka ochalo kar oro kwayo ne skunde ok yawre. Nyaka sani jopuonjre mag gred mar 9 maromo 1.2 e skunde 24,000 duto mapacho ka pod ni e mudho. E chenro ni jopuonjre biro yiero kit somo 3 e lai magidwaro e skunde 12 rang'iny ma opogore. E lai ma ochwal ne skunde kaka achiel kuom yore mag geng'o mibadhi e kinde yiero, mbui ni oler ni biro rango kaka jopuonjre osebedo katimo ahinya to e penj madongo mano national exams. Bende ibiro rang gi wang' mamuol jopuonjre mawuok e gwenge mane piny ka achiel kod man gi ng'ol. Mbui ni bang'e biro tiyo kod duoko mag penj mag jopuonjre, paro ma ogol kod japuonj ka achiel gi gombo mag jopuonjre e yiero skul kod lai mar somo ne japuonjre ka japuonjre pacho ka. Nyaka sani pod warito mar neno poni mbui ni dhi e tiyo mondo mi oro kwayo chakre. Judith Omondi, Ramogi TV.